Nyinga en George Bati. Wachako kod mago motenre gi weche maga neno ni oyier kata oyuda jotend migepe kuom jogo manogwel gi jatend piny William Ruto. Penjo ma oridi ne odir ne ji ma owal ni lemo mag jotend migepe kaka wuoro ne en odiochieng' mar ariyo. Kwa moyo wangu wacho bendang nwa kel ni bange ka bende batinyi sani med kole matut. Paro ni wanyalo dhi wach machielo ka bende en wach ma bende podi med nyiswa los nwa iye mondo mi ankel nwa. Koro wadang'iyo kaka ne ji onyiso nyadhi margi mar pek mar ohuko kata mor mar ohuko kama jotelo mogwel mar bedo jotend migepe ne oketi orindi maliet gi komiti ma piedhogi e od bura ka bende giyango kwan mwandu magin kod kaka ne giyudo mwandu go. Karo bedo ni moko kuom gi ande osechwale nyim donya kwa Ramogi Juang ka itudo gi kod mibadhi jotelo go koni mwandu magi na giyude yo maler. Ne en odiochieng' mar ariyo mar piedho joma ne jatend piny William Ruto gwelo mondo obed jotend migepe. Poni hapgi oleng'ore kendo puodhgi gi komiti mar od bura mamalo mochwoyo kom gi spika Moses Wetangula. Mana kaka odiochieng' mokwongo, penjo mar kwan mwandu ma jotelo go nego ne otwe e agola mar od bura mamalo ma komiti no piedhe jotelo mogwel. Bang' kuong'ruok gi muma kendo singo mar wacho adier kende nyim Nyasaye kod jopiny, Ngire Kithure Kindiki mogwel mar bedo jatend migawo mar arita ma pacho ka okoni kogoyo kwano mwandu ne nyalo romo milion 544. My net worth, Mr. Chairman, honorable members, is 544 million Kenya shillings. Oyango bende kaka osebedo koyudo mwandu. I am also a business person running a number of businesses, SMEs, and I'm also a consultant for local and international organizations. Penjo no mamiyo jotelo ma ogwel go gwonyo wigi bende nodirne mane en jatend bengi maduong' ma pacho ka Njuguna Ndung'u ma yande owal mondo omak migawo mar omenda poni opuodhe. Ndung'u koni kata obiro ni chule kod kwand omenda mag pinje maoko mwandu ne nyalo romo milion 950 kolero bende ni kopogore kod osache en gi yore mamoko mag yuto. I've registered my net worth as roughly about 950 million. Currently, I'm salaried under the African Economic Research Consortium, but I think that my anticipated earnings would be graduated coming once my contract comes to an end. Unfortunately, if I'm approved by this committee, then it means that I'll have to leave my job. Bang' ywe adundo mar migago, kar saa 8:20, mane en jaod bura mama Linda Isha Jumwa ne omole nyim komiti no. Olero kwano omenda ma en go ka Jumwa wacho ni mwandu ne nyalo mana romo milion 100. I'm worth 100 million. Kata obedo ni ne obedo jaod bura kuom thuolo ariyo moluore, Aisha Jumwa okoni aheri ma imiye gi od bura e yuto ne makende ma en go gie sani. Perhaps my pension from parliament. Mana kaka jowetene mamoko, Davis Chirchir ma ogwele migawo mar teko kod modhi bende ne ochamo nyadhi kod kwan mar mwandu ma en go koyango ne komiti no ni mwandu ne duto koriw nyalo romo milion 492,200. Moses Kuria bende ne oketi orindi onogo maliet ka owacho ni kwan mwandu mage nyalo romo milion 750. My financial net worth, Mr. Chair, is 750 million shillings. Ka komiti ma piedho joma ogwel kaka jotend migepe medo dhi nyime gi tije, jotelo go medo podhore wi seyo mamoko kuom gi oseluonge nyingi e kinde mokalo ka gikoni mwandu ma gin godo ne giyudo e yo maratiro maonge chilo mora mora.